Mano Bazoo no tinge di malo tinge kama Atulija kwa Rejelena kadwa ni tinge kama nyathina chunge gi kanyo ai maka kama nyathina chunge gi kanyo ai maka kama iteni kama korki chwado gi nyundo nyambiti teni kama korki chwado gi nyundo inyone kama ani nyono gi nyundo nyambita loke gi bate adwa ni loke kama to loke gi bate loke kama nyathina chunge gi kanyo ai maka kama nyathina chunge gi kanyo ai maka kama iteni kama korki chwado gi nyundo nyambiti teni kama korki chwado gi nyundo nyambita ride gi mwalo adwa ni ride gi ka Gilbert to ride gi mwalo Mano direct na Whiskas Club nyathina chunge gi kanyo Chwalo Nimo ai maka kama nyathina chunge gi kanyo ai maka kama itene kama korki chwado gi nyundo nyambiti teni kama wachoni Eoporo Base Kwa nyumba yoragumo nyambita nuoya gi malo adwa ni nuoya gi ka toto nuoya gi malo to nuoya gi ka nyathina chunge gi kanyo ai maka kama nyathina chunge gi kanyo ai maka kama Chuma iteni kama Ni korki chwado gi nyundo nyambiti teni kama korki chwado gi nyundo inyone kama korki nyono gi nyundo nyambita loke gi bate adwa ni loke kama Jalun Live TV, wagoyo kendo wanyiso.